en mana ranyisi gima timre odwa kaka wadak. Aneno bende penjo achiel kae ni wacho kata kwachako ni jatend piny Kenya nitiere kod ratiro gi teko mar wuothe pacho kae e konde duto modwaro. Kae to nitie janoa kanyo miluongo ni Faith Mzomo kae nitiere Malindi. Openjo ni to ka jatelo mar piny Kenya nitiere gi teko mar wuothe Kenya to kochopo sach dongruok to chuno nyaka ji lu bang'e nikech kata en opimo kacha ni nitie jotelo mano lime State House onyise kaka gidwaro dongruok e gwengegi. Chuno ni nyaka jotelo moko wuogi lu bang'e koso en chik winjo bed ni olima lima kuondego kata obedo ni onge jotelo modhi omanyo dongruok nikech ma to en achiel kuom chik ma bende oket ni nyaka koro wuothe konde duto ma pacho kae. Chris, chik to wang'en chik Kenya ka wan gi chik to wan gi siasa to wan gi kwayo kuonde duto. Koro gima timore en chik oyieno Kenya part of Kenya to bedo ni dongre machal to rais no be pod ilame pod wan gi kuma machon manwa ai ching kundi mokalo kan nikech pok wa strengthened gimiluongo ni devolution kare. Koro parliament gi senate onego konywa mondo wa strengthen devolution mondo ka pes gi odhi county kaka dware percentage gi then ka emio gik mane wagoyo page mar BBI cha ne oracho no ber nitie gik mane walalo mane dwa bedogo duoko gima yudo ma ji dhi itok rais ni nikech national government ing'en budget kizungu wacho ne en legal process to kendo en political process. Koro dongruok en sheria to en siasa be, so en gik ariyo kanyakla achiel. Koro nitie moko miyache chik wacho kama but politics be wacho kama. Koro watimo politics kod dongruok to en gima kochakre nyoro en gima osebedo kadhi mbele. Koro miyudo kata ma wagore ga ji gore dwaro lodge, ji dwaro no yud lodge mondo ibe ichame ka joka chamoga, joman oko dwaro donj mondo cham kaka joka chamo to joman iye be wacho kik joka bi walor mondo wa continue cham kaka onego wacham. Koro mane ma miyo dongruok pod dhi itok rais pod dhi ikulu nikech budget pod ka rais ogo sime no department nuketuru pesa ni igine kama to kone mikete kati counties wa gigi timre yudo kama gavana AS moko gima gavana dware ebike mikete pes go mang'eny kama gavana kudwa pesa okudhie mang'eny kata mani yandike mindiko jotich yudo kama gavana iro ndik kama ngama gavana dwaro imi tich kada ko onge qualification makare. Koro gigi gin me giro chora tira madano nikech okwalu chik kaka chik onego bed wagoyo siasa kod ngimawa kinde ka kinde. Koro chieng' manwa chak luwo chik kuonde duto to nwayud dongruok kamoro amora mibede makidhi State House. Kido ka pinje modongre ka Sweden giri ok ochuno nyaka kidhi State House mondo iluw gimidwaro. To Africa gi podi okwalu chik to chik ni waneno no keno ka ng'ama chielo nego luwe anto konego luwe. Koro emiyudo ka ji koswa chik ka president okoswa kada kitere odoho tiwacho no oyo president bende emo court go be kudhi konyi. Koro nyakwa rangi discipline nyakwa bed go be yaka dongruok biro luwa. Yes, to dongruok en gima dhano to chik nyakwa bed go kwaluwo motegno. Chikre magaidwa mamiyo ng'ama chielo ok nyal sandre or ng'ama munyonge ok nyal bedo no omis nikech en munyonge. To ng'ama nigi teko be ok onego be onyono ng'ato ma onge teko nikech en gi teko. Koro dongruok kaber wuon to onego bed national budget iloso kare. But kirango chik kirango adier kidhi mbele tiwago ni budget ni en gima en a function mar executive wing mar government ma gi decide. To Kenya sa mantie ni be parliament national assembly nigi duol malich ahinya loso budget maka wan gu sirikal wan gu position motegno to position nyalo miyo budget midwaro no obed spread kamora mora madwarre maonge di State House. Chris, nitiere jotelo ahinya mago makaluo mosebedo bura